Akwede e kind chwech ma opogore e ohinga maduong' ma oseneno e kuonde dak maongore e piny mar Afrika. To moloyo e kar dak ma Kibra e bore Nairobi, kama oting'o oganda maromo ji 200,000 kaluwore kod kweno noero mane otime e higa 2019. Nikai Jen Anyango en nyar luo ma bende ong'eyo kar dak ma Kibra ngimane duto, to nimar ne ochako dak e kar dagno kapod otin. Kata kapod odak e dala mar Kibra, to en miyo matiyo kod mine kendo okonyo jok manyiri e yore mag jipo. Nikai Jen ne ochako bedo kod lek mare kane ntiere e bwo higni 18 ka opimonwa ni dak e kar dak ma Kibra kata e kuonde dak eko ma ongore nyalo miyo ibed kod paro ma ojiwore moloyo higa ma intiere godo. Kana rojo Kibra ka eri, ana rojo Kibra ka pod atin kapok abiro jahigni 18 to ne ngima ok ne ngima mana neno ka en ngima ma adwa dake. Nano go ndiko mang'eny sana, no doka koro ka e school koro ndiko report na titles na ndiko na ne not my life. Manyiso ni nadagi ngima no kabisa. Koro kana adonjo to ne okonyo ahinya, but naneno kaka apuonjora kaka temo chapo iye mondo abang'e mana kaka abedo e iye. Lakini nategno achako puonjora mang'eyo ni kane aneno ni it's not my life. Koro kane nitie nyithindo mana ayudo ka nyithindo gin be ji chako ngima ji mopogore opogore. To naneno ni kaber akawo thuolo mar puonjo nyithindo kaka ginyalo live lives gi kaka ginyalo bedo joma otegno ero. Kato bang'e kendo achako aneno ni ber mondo ariw mine modak e kuonde mogore giri mondo eka duonde ginyalo winji malo kucha chande. Nikech ka gibet abeta kata ka gitimo gik moko ka jomoko timo, to nyiso ni ok gibi kelo lokruok e ngimagi. Kane rik wadayo dhog Nikai Jen kod gigo eko ma osetimo, ne oleronwa chal mar ngima e kar dak ma Kibra. Nyithindo mang'eny gi joma mine. Koro joma mine mantiere e Kibra kae iyudo ni ng'enyne gin joma mine ma gimoro marach nosetimore e ngimane nitie kaka piny nobage. Emomiyo neno ni wadhi kama ngima bet anyalo dhi e Kibra kacha ng'e kaka nyalo loso ngimana. To kuona Kibra kende kata Mathare kuonde dak mogore gi tete. Koro mine gi kodonjo kar kae to iyudo ka moko nitie modonjo gi pesa kendo ging'eyo ka gichako ngimagi. To nitie moko moluongo ni chako from zero ma en onge gimoro amora. Otemo manyo ni kayude ot ma samoro wacho ga ni en tek mano yudo kama onyalo keto e wiye gi koro samoro kata dhot mano onge kaka neno to en moloso. Koro mondo ng'e kaka oloso ngimane to pango ngimane kendo ok yot ga. Nitie jok ma gino bago ga kabisa mondo to kaka oyudo ng'ama mako lwete. To ng'enyne biro ng'iyo nikech samoro kuma idwa chombo malong'o timore nade onge mondo ka nitie liel mosema makata kuma chombo onge kata maybe in gi nyithindi moko isenyuolo udivorce kuma idwa ng'e gi nyithindo gi onge. Koro ineno mana kae kende kama nyalo beti. Koro mano gima kaka wachako ng'eno Kibra. Thoth joma mine ma odak e kar dak ma Kibra nitiere kod mbekni ma opogore ka bende achiedhnade ma gin godo bet ka chalre matin. Ni aromo kod Irene Atieno ma jahigni 30 ma bende oleronwa chal mare kod kaka ne oyudore e kar dak ma Kibra. Andak Kibra kabire, to nabire mana nikech kendo. Nadak bahati. Koro ka nayudo kendo, ng'ama nayudo kendo nodak Kibra. Kela mondo nokchuna mondo koro adago godak Kibra. Wach ka wach nitiere kod hinyruok. Weche hera seche moko nyalo miyo ibedi kod kinde matek ahinya kendo chango nyalo kawo thuolo malach. Jogo ma yudo hinyruok bende bedo kod chuny matek mar weyo ni jalno ero mochwanyo gi richo margi. Ana Chieng' en miyo ma janyodo 4 ka gi sani to odak kar kende to kweruok kod wuono pargi. Nikai Ana leronwa kaka ne ochopo e chuny boma ma Nairobi ma ochopo e kar dak ma Kibra e higa 2011. Ka dak no osekethre to ambe na paro kaka dhano to wacho ni awe ambe adhi amanye through kazinda moro emano tuda machopo na Kibra kae. An gi nyithindo 4 to midhier ni to masekal kata masingu mothers kale. Nyalo yudo ni ikoso kata gini chamo chuni ni imanyo tije mag lwedo gi mondo ang' nyithindo chieng' gi nikech sebedo ka timo kibaruka ni
mopogore opogore kanyal specify ni en mane. Kama katuna yudo kaka nyathi nyalo chiemo bas ne an gi nyithindo to ne an single parent to nyithindo gichopo dhiambo tawegi ot ayudo raba madho koni miel mag thumbi kamoro amora ma thum dhiero afuato kama nyithindo bora ni nyithindo nasemiyo chiemo samoro bang'e awegi kata kanya nyisogi ni chiemo kama mami unind kono agologi kata chon mago dhot kanyisogi ni chiemo kama mami unind kono nikech ne pod ne gitindo onge gima ne maduong' ne jahiga 4 matin ne nigi higa 2. Koro mago gik manadonje na sama ne ka pacho yepo samoro ka pacha koro ler kamer samoro taparo ni to koro gik matimo gi adwa chomo mokalo gi nyithindagi. Koro makane nadhi limbe dala to gimoro nogaga chunya to nyisa ni an to koro kadok kama nadakie. An koro adong ka nyithindagi obed ka amanyo manyalo yudo godo takonyogi sama gin gi malo ka akonyogi pesa mayudo matin tawuodo mayudo matin tawuodo. Main misoria tine kata ng'ato dongo kani mjengo tidhi adhi kendo atime chuny achiel kang'eyo ni at the end of the day nyathi nyaka ang'e gima chamo kata nyathi ang' odhi skul. Ne wamako wuoth nyaka Kachokera ei kar dak ma Kibra kama ne warade kod miyo ma janyodo 4. Mikai Irene Atieno ne ogoyonwa sigana mare kaka ne ogamo remo ka ne entiere e sikul to kata kamano chunye ne ok ochido kod dok e sikul mar tieko somo mar sekondari. Mabang'e to ne odhi katedo to kuom hawi marach wuon ode ne owito ngimane tok bedo e keny e higa achiel kende. Katieko sikul nayudo keny ok nabudhe keny to jaoda mano kenda noka noweya gi wani kaonge kamoro amora manang'eyo kata mananyalo mako but ne an machiegni gi nyaminwa koro nyaminwa ni ema ne bedo na gimoro amora natemo after 3 years katemo nyithindo seche be nyalo gare achiel na ago korwa katieko skul to naneno katek nok nyadre timbe manadonje ne koro ne richo. Mikai Irene kale chandruok mag odi kane owacho ni dichuo ma odak godo ok ohero nyithinde 2 mane odonjo godo e keny to nyithindo mamoko 2 ma onyuol e keny ma koro entiere gi sani to orito kaka nyithind kingi. Sama nokenda to nanyise ni anto an gi nyithindo achiel nanyuol e skul achiel nokenda to kuma marach ne nyithindo to kaka pod ora kiyie sawa to noyie nikech noyudo kuonge nyithindo ne en gi dhako osetieko godo kaka achiel to chiege chako nyuol ni anto oyie abedo gimoro dweche 3 to ne an gi liel nerwa matho dala koro kadhi e liel to nyisa ni bibi yath matin to biro gi nyathi to kasebiro gi nyathi wabeda ma ayach manyuol kasenyuol koro tok nyuol to mara ni koro ok ne chalne koro mare ni manoketo mbele yudo kata chien kuro kane pok anyuolo mare ni en ng'ama ok ninyal nyiso ni nyithinda ni dala kikonya iorna ne kata gi pesa moro ok onyal kama kooro to bro tuomo ni nyaka iwinj ka chieng' moro wacho yole gi wach pesa kiro to mane dala koro naneno matek nikech an gi nyithindo onego bed ni awuok oko an bende amany koro nadhi adhiya kamana manya to kano osetimo neko gi nyathi to kawo nyathi nyaruoko amiyora tich mayot kata kopo ni gimoro organization moro okelo kony moro kamoro kata dwaro ji kamoro tajabedo kachope achopa ka mondo awinje kaka chenro mar gidhi koro asebedo katimo kamano kata kayudo kibarua moro asebedo kagoyo asebedo katiyo tije left and right koro gin 2
bedo gi kuno samoro kata namanyo ni wacho ga ni wero kama nitie kama nitie dala gimoro maber ni nyalo timo ne in kata ke yudo tiyoro mana samoro orwa mar chiemo yoro mar chiemo koro na wacho wow ni kende atemo wacho ne wacho omo nyithindo odagi atemo dagi mete nyuol ne oluonge nyiso janyuol ni wabiro loso kakiyo nyithindo waduogo mano ne 2018 waduogo 2019 okalo afika peja gibro mana biro koro kaneno kateka ka mwani tutufi kendo tim nyithinda biro bakore mane ang'ine gini dogo ni parenting mondo gibed gi nyathi nyinding'e challenges mag bedo gi nyathi mane parenting an be nyaka bed gi nyathi koro kaomo nyithinda tabiro godo kadapi koro tokomo nyithindo gi naparo kata ni ka nyithindo biro to biro lokre ne onge ka ok awuok mamanyo nyithindo onge kaka gisomo nyithindo onge kaka girwakre nawacho ni ambe nyaka jito pesa kawuoga malo an natie tich moro malo kati luonga mana luoko lewni iluonga tich hotel to ng'e luongi yang luonga luonga kimani to titi bora ni nyithindo nyalo dhi skul nyalo en gino nyalo chiwo en chiemo nikech ong'e ni chiemo komo segolo to ang' nocham nyithinde go be ang' nochiemo makata katero nyithinda skul natero gi kama ichule 400 ariyo naduoga nyuolo moro be bang'e kore ne ariyo mage gito tero kama ichule gi fedo to konyal chulo ne magi manyalo chulo pesa bo konyal ni terna negi en motero kende kato onge to riembo nyathi to gonyisi ndikona kona japuonj abiro amna to kara noniro gik mano ningo omond tich sa mpaka achiel talo rit mapinyi ruo hotel pesa skul cha kende ekote kodhi kama dhiye okang'e paro mane iye mano tama ng'eyo nyaka sani okang'eyo ni oparo nanyalo ng'ado ater ni naka to okang'eyo ni anyalo timo nade gin nyithindo gin nyithinda gi koro nikech makato tengo en ok ochuli kaka koro aparo ni komiya nater ni magi to mano nyalo ng'ado. Atamalo 70 mag nyiri moweyo sikul e kar dak ma Kibra ikelo kod gamo remo ma ohiu. Ka midhiero makamano ikelo kod dhier kod chal mar alwora. Mamiyo joma nyiri bedo kod yot mar kawo kony moro amora ma dichiw kod dichuo mondo eka giyud kaka gikonyore godo to ok ne gin owuon to nyaka ne anyuola mag-gi. Mika Jana Nyango ne ochako chenro mar jiwo joma nyiri kod jogo eko ma wakeini e kar dak ma Kibra. Ka gie sani en kod riwruok mar Polycom Development Project kane olero ne Lolwe TV kaka jok mamine osebedo kod thuolo mar loso kode kokalo e riwruok noiro. Ayudo gik mang'eny sana. Wan gi mine ma anyalo ni kata kako chak ngima onge. Maseneno malit mogik en ndalo post-election violence. Mane miyo moro biro ko oriembe biro gi lwete nono. Kaka to moro achako ngima nang'o. To koro itemo manyo mine ma kete iye mondo nyalo rwake miye kama okete wiye kochako ohala matindo kata mana mag oduma ma ng'ato nyalo chako kata gi siling 200. To moko maseneno kendo to gin mine mabiro mayudo nyithindo kage. Nyathi otamo wang'. Machiegni chal gi miyo ma nyathine ma ja klas 5 osedonje drugs. Mago gik makech gi te koro gima icho timore marach ni chodhi ma ng'ato jomoko make motimo ni richo kama time noero. Koro mama ni penjo to tia tem nade siwuoyo kode motama kiwuona gi nyathine to be wan gi mine mabiro ka tulo timore marach ni koro penjo ni to koro atim nang'o adwa dak gi ng'ade nang'o. Koro waseyudo cases mopogore kachako kwano gi to ok datiekgi kata koro gina lainde mopogore kamano lakini watemo kama tek ni watudre kodgi wang'e kaka wayudo konyruok ma ka ok wanyal timo wan wawegi to warefagi jok manyalo konyogi. Nyadendi an lero ber ma oseyudo ka okalo kuom riwruok mar joma mine mar Polycom. Polycom nafwenyo kokalo kuom nyara mar ariyo miluongo ni Stacy Akinyi. Jo Polycom nodhi limogi e skul kanyo mane gigundua ni en gi talent. Koro kane gikawe to nyathino osebedo kodgi. Koro an adonjo mana Polycom e bwo nyathina miluongo ni Stacy. Koro nyaka nachak riwora gi Polycom adiera aseyudo konyruok mang'eny.
nyithindo dhi skul, ichulo negi skul fee. Aya, kony moko kowuok amba yudo, wan kaka mine ipuonjowa kaka wanyalo bet ka in gi midhierni, kaka inyalo konyo, ka in gi stress kaka inyalo overcome stress no. Atonga mana timo moko koth wawa awene tim kako timre nade kako dwa. Nyadendi Irene bende ne olero ne TV mar Lolwe ber mar riwruok kaka jok mamine. Koro an ba manya mara mayudo matin samoro tere chama agole chama kata kiole chama kaka wan joma mine wa tatero ne skul mayudo matin ni kaka ng'iewo ne giole ni kaka wasurvive mana matin kamano. Koro an tich ok ni namanyo ni koro en gimoro thoth mine samoro ng'ato manyo tich ni pesa ni ng'ato ber gi pesa ni. An ok amanyo pesa ni aber gi pesa ni. Amanyo nikech ochuna ni nyaka tamany mondo mi abed kech ka ng'abedo be ka ng'atina ni skul ka ng'atina ni rwakre koro mane gima chuna. Ase dwaro tich ma koro tama seche gi nyithinda ito ne pod ni dala. Koro gigo aga sim samoro gigo sim wadanyo ni wanindo kech nyanya maisha madala samoro. Kaka dok wae betama nikech samoro kikwae to dwani gogi marach. Awinjo ka lech na. Nawacha ni wawuoga mai tich. Koro nawuotho dot kamane ni hotel tapenje nayudi tich. To kare en puonj mane kata jip mane ma inyalo weyo godo joma mine ma bende kalo chandruok ma chali kod ma ikale gieki. Kaka nyalo puonjo mine ma odak kendgi ma res nyithindo kendgi en ni mokwongo iluor Nyasaye, mar ariyo iluorori kendi, eka joma mabati man jirendegi bende nyalo luori, mar adek gimoro amora mitimo nyaka bed gima straight forward. Ok imienri chilo kini dwani mondo ji respect, nyaka in iluorri kendi eka joma moko bende luori, titiyo matek. Alafu join organizations kaka koro Polycom, organizations moko makonyo jigo, idonje ibed achiel kuom organizations, ikia kuma konyruok nyalo wuoke. Nyasaye nyalo oro konyruok kowuok kamoro amora, to in mabiro ni tir. Koro mine go nyaka bed mine motang', nyaka gidhi wichon gi le matek, alafu bende gimak groups gi motegno, mane kaka sebedo ka konyraga. An gima ng'eyo gi sani ok en kata ni mokendi godo, chuo sani olokre mana chuo kata mana minyuolo kode nyalo ringo moweyi kodo kanyo ama ena kanyo to duties ge te okaw moweyo. Koro mine nyaka jitokeza tu, being mama ni kujituma, webedo ni mama irito ni kendo kimbe manya mari miudo matin ichako gi matin long journey start na serious step. Kaka ichako wana matin tiburo dhi mbele. An mama ni mano bedo kaka jiwo ni sani kata kichako tich ka kichak ni pro igeno profit. Ok ochuno nyaka sani chako tich tichak gi profit. Chaka mos ibro yudo. Koro kata mama kata in mana gi dichuo kata be mana ni entiyo ngima kata be mana provide gi gimoro amora, lakini imbe mari sao ok ong'e gimoro amora onge ng'amongeyo nikech samoro nyalo tho moweyi to nyoketi maber mimi gimoro amora onyalo tho weyi kanyo ama in mibe inyalo tho miweye kanyo gi nyithindo. Koro ng'ato onego bed ni ong'eyo kamoro ma kata kamoro gwengre go to inyalo mako kamoro. To bende mai puonjo mane Mikai Jana Nyango ne oweyo godo jok ma wakini. Paro mang'eny sani chapo wich kendo ketho ngima. Wantie kata gi jok matho mana nikech tuo ma sani koro waluongo ni mental health, tuo mar obuongo wang'eyo. Koro gima nyalo wacho ne miyo ne ng'i gimitimo manyalo miyo pachi mondo obed mos. Ka ok iketo pachi, kibet abeta ni bet, ka ok ing'iyori in iwuon ni tegemea ng'ato, to nyalo bet matek zaidi. In fact, gigi samoro hinyowa sana kwa tegemea ji. But kaber onego bed ni wayie mana waketo mayiwa kuom Ruoth Nyasaye kende, ka wan jok man gi faith, wan jok moyie. Owacho ni waketo mana yiwa kuom Ruoth Nyasaye kende, nikech dhano wadu will always let you down. Kato kendo gima temo wacho ni onge thagruok, definition mar thagruok en no.
ng'eni ji kano biro to yo mane gikelo go thagruok ne gimiyo wate pacho ni koro wathagore. Tadiera makende en ni kimiyori mari minyalo. Awacho ni kimiyori your best. Kutiende ni okithagre. Inyalo matiyo mondo better that your best. Ok inyal beta kod wacho ni yawa an athagora manade. Ketimo gimoro amora to rach. Tingini timo no mondo yud ngimani mar ndalo mabiro. To kata mine samoro wacho ni mine ma wantiere mayie kuonde ni samoro thuolo ngima ok nyal miyo thuolo mar loso ngimawa kaka wadwaro. Walose ne nyithindwa. Ket wan nyabedo wasebedo joma dongo. Nyabedo mana ngima moselil. To watim matek mondo walose ne nyithindwa mondo nyithindwa kik kale gima wan wasekale to. Wadake kuonde mong'ore. Mirima nyalo ketho kama duong' to bende kamiluokorie ok owinjo itue. Omiyo mon makale midhieni ma opogore e kuonde dak ma gintiere mondo wuog oko mar kedo kod midhiero ma joma odak kale. Kidongo Kalumu, kibiro Nairobi kata gimoro amora nywandore. Gimoro amora leyo. Koro kana ng'iyo ngima to nokane ka ngima madwaro mondo adagi. Tachinga koro wangano chapo koyeko ni chala de dak kae ndalo mang'eny to naneno kaka nyalo empower nyithindo mondo kik pach gibed ni kanyere dalagi gi paro mohero kanyo. Ne Lolwe TV, I'm Elizabeth Otieno, Nairobi.